mondo gwedhu. Kaduoko penjo mokwongo mama ng'ato penjo ni jo nyaramba riambo wapango ji kuonde mabeyo to jomoko watero kuonde maricho. Kaka na watu nudu Kibuye ne wan gi sector 7. Sama ne wadonjo namiyo jakom ka jakom sector ne to dhi pogo. Onge kama nondik kata kama nitie Kibuye ni kaber karach. Bende ji te ok nyal bedo mbele te. To ji te ok nyal bedo chien te. Nitie joma bedo mbele, joma bedo diere, joma bedo chien. To kodwa ni ji obed mbele te kata ndara kacha. Kubedo mbele te to ka jomoko biro to jomoko dhi petho kore wang' ndara tir ma mtoko ok dhi kalo. Dhi kaw space ni mosemi lambe Nyasaye mondi loke Nyasaye nyaka gwedhi. Koko gwedhi kawuono to gwedhi kiny. Beda kanyo Nyasaye ong'e chimi matinende. To Kibuye konge kama ondik ni kabeto karach. Dhi kaw space manomi jakomi mar Mutumba na miyo space kare kaka jakoma maduong' machiro manopogo jo Mutumba. Koko mi kamoro minyalo use biira ni okomia space adhi kawi achiel kachiel adhi kodi manyaka yud space. Kaja kaduoko penjo mar ariyo. Jong'iewo giwacho ni ok dwa donjo iye, gidwaro dho ndara. Emomiyo wadwa ni mondo ji odonje chiro